Amen. Gima nawacho e lek ka ji nie jela, inamiyi kinde mondo inene. Tene kanyo be ng'ama riek osegike gi wach moro. Wan gi gima inyalo wach e dala monyuolie ng'ato ma pod ni mabor kabisa to ng'wono nyalo timore ma dhako moro ne gi wang'e. Ko Nyasaye gini aneno wacho ni iwache gi chien ahinya. Kendo ne iwache samoro ka koro eka anyuolo nyathina mokwongo. Samoro ne iwache e hika mokwongo kowara. Samoro iwache kasepong' kod Roho Maler. Samoro iwache ka fwenyruok kod elruok mar chuny osechako birona. Mak mana agombo ni mondo awuothi mondo anene gi wang'a kik awinje to an ok anene. Amen. Amen. And mano nyalo miyo ng'ato go break e ng'wech mar ngimane. Nikone nitie kaka ngimana ringo ma weche mang'eny manye wawacho gi Nyasaye samoro moko nyalo timore to koro aonge. Amen. En en adiera ni pap ka pap nitie loch miyudo. Kendo Nyasaye ng'wonone ok wuo gi ji ka wach molorono ere ng'ama wachno dhi konyo. Kine Nyasaye lor wach moro to nitie ng'ato e iye kanyo ma wach Nyasaye mobirono nyalo ang'o malo machak lok ng'ato. To ka wach motim e rapar matin 34 ni osudo gi iye matin, to Nyasaye olor kod Joshua e wach moro mowacho e Joshua achiel matindo 12. Jasomo mondo nwo ine. Kendo Joshua nowuoyo gi jo-Reuben gi jo-Gad kod bath libamba mar Manase. Amen. Amen. Owuoyo gi dhoudi adi? Ariyo gi nus, donge? Jo-Reuben gi jo-Gad gi bath libamba. Tiende ni ka Musa koro ochako pogo piny to ok opogo piny te. Opogo ne Reuben gi Gad to opogo ne bath libamba mar Manase. To teko Musa gi ndalo Musa orumo. Amen. Amen. Bowinjore? Ji adi mane chokruogni to en oseja kata pogo piny matin. Ok Nyasaye to asetemo poko. Ting'ane badi. Tiende ni ka ok iting'o badi tiende pod ok wawinjre gima temo wacho. Amen. Ere ng'ama ni kata ko Nyasaye piny to bet asepogo but asepogo ne ji ariyo dala na kacha. Pod adong' gi jomoko ang'wen. Ting'ane badi. Ng'ama osepogo ne kata ng'at achiel. Ni kanyo ok owinjore. Amen. Opogo ne Reuben, opogo ne Gad, gi bath libamba mar Manase. To wach moro fwenyore ne Joshua, som kidhi piny. Kowacho, Winjuru wach ma Musa jatich Jehova nochikou, kowacho, Jehova Nyasachu nomiu yweyo, kendo enomiu pinyni. Mondu Jehova Nyasachu nomiu yweyo. Namba ariyo, enomiu pinyni. To gimoro ne mbele kanyo magombo ni winji. Mondu gi nyithindu gi jambu biro dong' e piny ma Musa nomiyou loka Jordan koni. Kamano. To un, unuidh loka e nyim joweteu kod gilweny. Joma rateke duto ma jochir, kendo unukonygi. Nyaka Nyaka Jehova osemiyo joweteu yueyo kaka un. Be kanyo owinjore gimoro? Amen? Be gimoro owinjore kanyo? Be gimoro owinjore? Ji adi ma fwenyruok moro fwenyore negi e wachni? Nikech ing'e nalal. Ha? Machalo gima ringo mondo atony. To ka gike tony, ma an be awinjo ka yueyo ne wasika. To mor mar chunya ne ok ogik kanyo. Naloko ng'eya. Amanyo nyikwa minwa. Amanyo od minwa kama obetie. Apenjo Nyasaye ni kwe mimiya ni kik bed mara kenda. Nawacho ka okinyi ni an gi lwenje makalo kapod awuoyi matin. Mano obedo misige goka. Ma chieng' moro ka nyathiwa moro e dalawa osungore kadwa ni mondo odhi opurna. To chalo gima odagi ni ok odhi puro ni an aonge dhiang' to akone ni jowadwa an ana gi teko mar nyiewo dhiang' nikech in ikalo mayom ka an pod amanyo dhiang' mondo anyuom go meru ma chi wuonwa mano dhok mane onego apidhi to kachako amanyo dhok manyuomo go chiega to achako amanyo dhok manyuomo go chiegi mago ne dhok mane onego apidhi in ibiro kachal ka gima nitie tho moro masechwado nikech kwe mana ayudo ne ok adwa ni obed mara kenda. To nalokora mondo apar to an ma Nyasaye oketo arony e sing'enge ni. Dalawa dong' kogeng'negi koso adok romo ne dalawa. Ma e gima Joshua wacho ni jowadwa, an gi siri moro mafwenyore na. Ni Nyasaye to nowuoyo gi Musa maber kabisa. Monyise piny te monego ukaw. Mak mana e thuolo ma Musa yudo teko mondo opog piny. To ok ochopo e pogo piny kaka nyo onego opog. To oweyo ne Reuben ka omiyo dalane, to owe Gad komiyo, to ka omono nyuka Manase, to bath Manase matin ema omiyo kwe. To Musa nindo. To loch Musa no Nyasaye oringore opara. Nyasaye mopara nowachona mondo achaki kama nye Musa owego. Amen. Nyaka chopi. To wach madwa nawachnu Ang'eyo ni un usedo kwe ma in koro isenyombo. In gi nyithindi, in gi mondi, in gi jambi. Yie ilok ing'e ni dalani matin. Mondo ikaw ligangla e lweti. Wadog warom ne dhoudi modong' loka cha. Kamano. Wadog warom ne dhoudi modong' loka cha. To ma ne warruok manyoro ok masani mar oyumani. Manyoro mane dhako moro kowato ramo chutho kod Nyasaye Ok awuoth kodi nyamasiko kiwaro chuora. Kamano. Ka en warruok adiera mane ogore kuoma. Kawuono ji nyalo dhi e chang to warruok ok jiwgi. Kendo kata ka dala moro nyoware dhako moro manye dagi kod kwargi oting'o wiye malo kendo ok nene ka ng'ato. To onyalo bedo Nyasaye ma jabo piny. Kod Nyasaye nyaka ne bogi miketgi e bwo tiende. Mondo ging'e nyalo kod teko mar Nyasaye mana donjogo e dalani. To mano Nyasaye mane wayudo chien momiyo mierewa koro chalo miere. Dine obed girwa kendwa. Mondo amina. Dine ok wakedo kode. Dino bende mana ni an ema ayude kaka Jeremia, an ema koro ajisifu kode, an owara, an gi kwe, an gi nyithinda. Kama in inyuoleno jomoko ok onyuol. Nomiyo Nehemia oywak kod Nyasaye, kata ka aseyudo yueyo, to uma ma winjo chien rachno. Chuna ni nyaka we tich adogi Jerusalem mondo amany yien malong'o. Adog ager rangeye manyo ogolowa. E pak mwanyalo manyo odhiambo sani. Kamano. Oh. Koro kanyo ng'ato ni fwenyruok moro elere ne ng'ato. Ma pod tin manie ma koko Nyasaye kiwuoyo kamano to abe nitie wach moro ma elorena. Abe nitie kwe manie miya. Abe nitie ng'wono manie miya. To Nyasaye litna ka jomodong' pod otwenegi, pod olornegi, pod gin e jela. Kawuotho kod nyalo gi teko mar Nyasaye man kuoma kende ng'at achiel. Okoni Joshua owuo kodgi mondo ng'ato ka ng'ato owe rangaye mondi. Ipani wawe rangawa kwa biro kuom mondi katimo? Ang'o ma wabiro timo? Momiyo ng'ato we chiege to we nyithinde. To samoro inyalo pedh matres to wanindo e dier ot kacha. Wabiro dwaro ne dalani mondo ochak oyud tiende. Oyud ngufune. Ok wakelo kite, ok wakelo simiti, ok wakelo kwe. Wabiro konye kendo. Ma samoro weche mowuok e dhogi ka gibedo piny to kod Nyasaye mano to chalo wach miloro nikech an. Nyasaye ayie ni abe miya thuolo mondo achak wuoth. Kata ka pek nitie, ndalo moro awacho Nyasaye ok en nyathi owadu. Nyasaye ok en owadu ma kochuno ni fee mar nyathi e boarding school siling 50,000 to kidok iyudo ka nyamera ing'eyo ni fee nachulo ni koro adong' godo. Nyasaye tiyo mbele to tiyo chien. Onyalo chulo to gik mamoko be otimo ji penj kuma oaye. Nyasaye ok ol. Na 40,000 ma Nyasaye manyo higa achiel. Ni koro dwe mar adek Nyasaye pod oling' ni pod omanyo fee. Dwe mar apar Nyasaye pod oling' ni pod omanyo fee. Nitie kaka Nyasaye onego ti e miere mondo odonj. Koro ng'ato nyalo amo kod kama gikeni we ago break matin mondo odog ne Yesu Kristo. To ang' nochandi. Ka ok iwinjo wach madona puonj sani biro chandi. Nikech ibiro lewo ibiro lewo kodwa. To tho to lojo dala uti atiya kaka nyotiyo pile nikech ng'ama bedo gi tho. Ndalo moro wacho ni nowan gi ji mane waneno chien ma koluonge e liel mokwongo monego ng'ato dalagi to liel mar ariyo liel mar adek okon. Okoni bas ok timre kamano kan kod warruok. Mochal gima jodalagi ochaye ni adhiambo nyathiwa ok obiro ywaga, ok obiro e liendwa to wachno ok obi rek. Odwa ni tho ochung'. Kawuono wan gi joma kok igone simu ok iwake. To oneno ni ok ohere, oneno ni en jodalagi kwane ka ng'ato, morne en ka chuoge gi jogirube chokore ka dhi e liel dalagi. To ne wan gi ji mago birek matamore. Yes. Okwe to dalawa ema nowal ne tho, manyo onego teko, manyo onego bed teko odwa, to chako dwaro ng'ama chielo. En tho manade? Iwinjo ka wach nojamo chunye. Oloso lemo dalane kuma dalagi onge mar chungo gima timore e rangagi. Nikech en oseyudo kwe, to rangagi pok oyudo kwe. Hallelujah. Oseyudo kwe rangagi pok oyudo kwe. To kawuono wawuo awuoa kama ma kata pod ikalo pek moro, to ok mon din wali mondo ibed jatelo. Iringo lweny iwe odi monego ma Nyasaye ma Kipuonjo kaka ipuonjo to tima kaka timani to in kanye? Be chal kod wach ma winjo wach monego mak lweta. Ema nomiyo ji olocho. An ana gi nyathina maduong' makwongo nyuolo ma wuoyi. Kaeto e diere kanyo, Nyasaye miya nyithindo ma nyiri ang'wen ka koro onge nyathi madichuo. Nyathina ma, ma koro ni dala miluongo ni Sharon, o, nyo otieko skul mar form 4 higa mokalo. Jal moluwo bang'e, koro eka timo grade 6 sani. To ka joyalo obiro dalana, to gikweno gano. Kata iyweyo, gima timore ni chieng' moro ni el wang'i kosedhi ahinya. We nene ka wacha wacha. Gima ogo brek kuom kothini, gima ochungi gi nyithindo ma nyiri ang'wen gi wuoyi achiel ni. Gini we nene ka gima isegik e nyithindo abich. Gini ela ne wang'i malo, ichak ipari ane. Olweny mane molawi gi e kori. Mana an gi muma jayalo, to achal ka gima ne magi kwe to ji neno ka nitie gimoro malidho bang'a. Muma chalo ka gima dwa keto e wiya, madhi miyo ng'ong'na kod muma loka cha. Ka koro awuoyo ka jachir to nitie gima ketho chir mar joma jochir. Kendo nitie gima ketho teko mar joma noa malo ka joteko. En gima oting'i malo kuomi, ong'ong'oni. Kiromo ni wuoyo ma jachir kama to koro kiwuoyo kamano, ne iwacho ni onge matho kapoti, dong' waseneko dalani. Ne iwacho ni onge, nitie gima nyalo timi. To mae emomiyo wapuonjo pap ma ng'ato nyalo goyo break. Okoni aseyudo yueyo to kotha pok oyudo yueyo. Aseyudo yueyo to oda pok oyudo yueyo. Aseyudo yueyo to minwa ma nyagi ndera monego ne olemo mar nyuol. Wasigu dhire korot. Awi ber ni awuoyo ka nyarobonyo ma min Sara jobet piny e pap. Awacho koonge. Ni mama ni lweny nodhi e kor ot. Machal ka gima jolemo dong' gi dieng'egi kama. Kata lweny ma higa achiel to duong' madwa negi. Ma wabi wawinjo ka waluor. Ogik kama dalano gima time koro kela yany gi joma pod donjo e kalamo Nyasaye. Ng'ama nochung' ne mana chuor nyare. Ema lweny mogik ochung' koni jowadwa ating'o bada. Ema ni ochung' ka mogik ok ochako ochung' nikech tho. Gonauru garama atim chokruok e rangani. En ema nokawo ligangla kowe chiege to we jodalane koni ok dabed gi yueyo to rangach manyombe onge yueyo. To kaka owacho to romo 153,000. To mano ogolo kapok onyombo. Odhi manyo kwe mar rangach mondo nikech tho maneko kanyono okia ni the next targeted person samoro chiegni. To mae mopuonjo joma kawuono dhil. Joma oromo, joma chunygi ok chandre. Ah, joma kosegik e chae gi mandas gi gwen to chunygi ogik. Moko penjo Nyasaye, mimiya kweni. Oda odong' kure? Koth odong' kanye? Nyimineno ni kanye? Akoth jobayo. Lweny noloya monande Nyasaye kawuotho kod muma e lweta. Mae mwabiro mondo wadas e dakika moko matin. Ni be ng'ato neno kod Nyasaye ni miya thuolo mondo apog piny. To e piny otama pogo. Aweyo oda ka ok ataro. Wan awana gi ji Ka ok mondo- apogo. kata mondo dar nyathine owe simba. Moko to odiko wan minewa. Ah. Notho ka ok opogonwa piny. Kata ng'ama makni lo. Hey. Minwa notho ka ok oneno simba. Ok opogo. Ok orwako chi wuoyi koa e rangach. Wuoyi misiam. Jal moro neno kowe kothe te ka onge mogo dala. Owe dala ne ka onge simba ka onge rangach. Mae pap mar nyalo Nyasaye isewuoyo koda. Iseelo parona. An be ok nayue kapok apogo piny. Nayue kapok apogo. Nikech an ema kowara e dalani tisiemo mabor monego dala ni chopie. Tinyisa nyawo mar dala, tinyisa teko mar dala, timiya yie mar muomogo. Ok alew kama ne dawa olewe. Kamano. Ah. Erokamano Yesu ja Nazareth. Asewinjo. Akia ni uwinjo warruok ni en gike telo. So en gike bedo ng'ama pastor ohero ng'ama bishop ohero. Mm-mm. Joda morwa ok en kata kwadhi e udi moko mondo wayalie. Moko misike gi dongo molowa. Hey. Moko imanyo gima nolal kigo mbaka. Kamano. Samoro wawuoyo gi joma nonyuol e miere ma mama nolemo baba olemo piny obonegi. Hey. Eh, en onge gima chande omondi piny obone. An minwa ka lweny oseloyo motho to duoge lek. Ok ni Jeremia chaka nyathi to koni ok anyal chaki Mary ma nyaka rachuonyo in. Ne tho koko wari ka ndulme onegi oko. Oringo dhi komera machielo koni Jeremia nyoda gi chaka nyathini oko wara in chaka. Chunye gombo dwaro kama onego oduog odagie. To watamore wadagi. Wan gi dala moro ma kwaro war dayo war. En oyudo ka dala osebor. En ka en ka ok chande. Ok one dhawo, ok one lweny. Wan gi miere machalo dala jokabuoro kodero ma kakwara kama ne bilo otime tach. Kama onge gima ber mantie, kama somo otamore, kama jawuoyi mabecho odong' kotow e boma, ng'ama odhi menyo ok duog nono, dalawa ng'ama tek moa malo mondo ogol dala oko, en oduogo nono, to ng'ama nyap dak aming'a, nikech gima jachien kedo go kodi onge, nikech ng'ama lweny nolo dalano, oloyo ng'ama osenyiewo geche adek, to choke gechego te otow oko, onge chogo moduogo monindo e dalane, gino okelo luoro ma ng'ama dwa aa malo, gik kama noloyo e dalano, to owinjo ng'weny moro mar wasigu. Teko arado gi Manuel okejo wiye. Mako Nyasaye Mama kopo ne Goa. miya yweyo adier. Ni miya yweyo. Odong' ta. Od minwa to. Kimaki igole oko kama. Au ni ng'ato nyalo wuoyo. Mako Nyasaye abe wang'o iye. Imiya yweyo kuom nyingene. To lweny ma dalawa ochalo ka gima osebira kod ot. Aduogo manyadichiel. To wadong' gi ndalo achiel kiny. Wachalo gima wabeno wa. Wadong' gi ndalo achiel kiny. To wawuoyo kodu kama ka waneno piny kama koro gike sani. Kendo iwinjo, kendo gike piny mawer obed kende ka onge chwore ok kwan ka richo kawuono. Kendo ikwane ka dak maber kabisa mi jomodong' maonge chwogigo winjo maber kabisa. Kendo a wuoyo kama kawuono richo oduogo monyoro ji e kanisa machode kawuono nitie kuonde ma ok kwane ka richo wan wadong' gi Manuel jal mane omako lwetwa Mako Nyasaye wan ne limowa ka nitie mor mar piny tigolowa kuro wan gi joma nodar e ba mok gombo chako rwako gik mane gilonyo ka chode oloyogi to kiny oloyogi to koro Nyasaye wiya natuko ka japiny to ita natucho ka japiny gigi te natimo e piny to eka tuo nolawa mochako nyora ma warruok obiro gola kadong' choke lilo Nyasaye kata iduogo del machwe molo mar piny to ok achak akwany gik mana aweyo nimira nini ayweyo to kata kamano ok chak ket nyathine piny kodiyo korwako ne lewni mane olonyo ndalo ma warruok noware Luongo dong' niya ok orwak lewni mane olonyo ok orwak ok orwak lewni nie nogolo wiye mong'ado kojachode ka chode ole to koro kawuono gike moro moro koro kawuono ochako diyo nyathi piny osuko ok otim mano ni nitie otuch to ok onyal rwako osiptal nikech Nyasaye moro norese mane ogole ka tho osemake dwa nege ni to koro kawuono wacho ni oda chiro oduogo koduogo nyithindo to koro watuch negi oparo ni ka gini noduogi e ngimana an alo kanya nachal nade olonyo gik mane olonyo te olonyo chuth ok ochako orwak negi kwa medgi to mae momiyo wawuoyo gi kanisa masani ok odewore nikech gikia kedo gikia lweny en onge gi kwe ma jiyande mokelone en onge lwenje mosedhiye kende moko nyasaye ma osechama ndalo apar e got ma osekelona yany gachaya ma aselone rangaya gi boda ma chal gima witora oko mondo manuel obed na jamna kare en pod odak gi teko mar jayalo to mano emomiyo ineno ka moko nitie ma kawuono gol jachien kiny igolo jachien Nikech an Nyasache nitie ka ndalo ma Nyasaye owuoyo kode matek. Okia bedo gi rang'ew ka Nyasaye kik iwadogi. Ne wawuotho kwabiro mos to nitie weche moko ma Yesu owacho ni ji ariyo. Ka Yesu owuoyo e Mariko kokawo dhako jal ma higa 38 okoni asayi kik ichak idok Bethsaida kendo. Ka idok midonjo e dalano niyud malit moloyo. To wapenjo to ere malit moloyo higni 38 ka ng'ato dago kamoro koputh konindo piny. To kochako waro dhako cha to koni kichako idok itimo tim mag odieri kawuono to lweny noyudi moloyo mwarade sani. Be roho nokwedi, be roho nokwedi ka urado kod roho maler. Be roho nokwedi miwinjo koko ni kichako idok mitimo, kichako idok mikwanyo gi lweti ka chunyi ochako goye mbaka miyudo kiromo go to ji paro lwenje ma nyo gikale. Yes. Kidok michako ikwanyo. Joshua koni boluru gi lweny piny. Waringo wadhi mondo wakony jomodong' mapok oyudo. Omaye momiyo nyo walawo miere moko mag mond liete to walawo miere moko mag nyithind kiye. To koni oda waringo wadhi uru mondo wachak wamak rangeyego kaka wabe ruoth nomakowa. Wanyisgi gik mane ok nyal ni Nyasaye nyalo timonwa. Wamak lwetgi mondo wagolgi mondo wasudi kamoro machielo. E wachno ema agombo mondo owinjre ne ng'ato kwasudo kwadhi. Amedo gi wach moro matin kabisa. Wabiro ng'eyo Nyasaye duong'. Ka nitie ng'ato Samuel mokwongo 13 matindo 17. Nitie wach moro nawach kanyo to wabiro lamo Nyasaye e dakika manok. To wadwa wan gi misigo maturowa. Wan gi misigo maturowa. Ndalo moro jatich Nyasaye moro noywak na omondi okono ni winjo waweuru chayo nyithindo mofel. Ok nyithindogo kofel nikech ero margi, nyithindogo ofel nikech miere moko noa mabor. Nyathi okalo ma pesa mar boarding ok inyal yudo mikawo nyathi tero e sikul maru ma ji ofele miyude C minus mano ng'ama okalo. Ti expect nyathino mondo okal odhi e university. To koni magi misige madhiere mane okelo kuomwa. Amen? Amen. To an an ayudo chandruok nikech nyithinda adek motelo. Ja, friend, asandorago. Maduong' obiro ndalono ma pod anyap. Aonge gimoro, aonge piny wuon. An e chokruok kama to katieko to pesa mokorago samoro en siling 100, samoro en 200, samoro pima gi mitoka mar kama tera. To chokna gik moko mane ji olonyo moti. Mage madhigo moko ariyo tiendgi, mage kama ji te ochake. To nyathi ogik moko timo aboro to fail. Madala wa te odagi ma ji oloko ng'egi moko ni winjo kama ogike ni many technical moro kata vocational moro itere. Omiyo kama ogike ni ok onyal somo. Tamanyo fail momiyo nyathino fail tayudo ka ok ofail nikech ofuwo. Ofail nikech dala ai bugo piny. Ma joma dwa konyi mako dala mondo isudi onge. Ng'ato ka ng'ato nigo pinga e lwete. Ng'ama idhi kwayo ni ok ochiemo. Ng'ama idwaro kalam kuome onge gima oluokore go onge sabun. Dala odong' kodi kama tako Nyasaye gi weche masepuonjo natimora nade. Tagolo nyathina adhi apando nyandiwa kogony. Nyandiwa. Mondo nwa aboro kuro. Takoni gima nyo otami od simiti ma odwa ma taya liele. Otami ot ma TV nitie. E akeli ot ma kore lowo. Takeli e dier ot ma kore buru. Takeli e sikul ma kore kaunda ma ok obedo full. To koni baba weya gina abiro manyo gi ka. Kamano. To ka igoro machielo buoyo to wuok gi marks ma kodero bara e sikul oluongego. Magolo birth certificate ayiecho from 99 to 204. Alawa piem gi dala koni an asedo yweyo. Nanyuol jomofuwo kaka na gik moko asomo. Koso warruok nobiro mondo oresa kod kotha. Duong' odong' ne Yesu. Awuoyo gi ng'ama paro ne okelre. Nene ka gir kwe. Amiyi duong' Yesu. Minyo ywaruok kamano mogol makoro nie college. Ok we. Ok we. Ok we. Ok we. En ana ni uru kwanyo liganga duka ni seresa. Sama je fugare ko ni aonge tong na kia lamo, na kia tich, na kia dhi e chokruok, na aonge gir lweny. To nikech isewara mi miya gir lweny. Adok romo ne dalana, adok romo ne kotha, adok romo ne odwa, ok lal ka antie, ok ran kapod angima, ok duong' odog ne Yesu. Koro ok en biro gi kiwer kende. Mano momiyo awacho ni kal chokruok ne wenene notin. Koro Nyasaye ma kar thek. Ibiro mondo ithega gi wasika. Ibiro mondo ichak iel parona. Joma nyool nyalo aa malo katek. Ok ni alawo to aseol, Nyasaye chak aa malo kendo. Wan gi jal moro thurwa mok adwa wacho nyinge. Ma katiyo e fishery to tiyo mo retire. To koringo oduogo mokete basa kuja school for the deaf. To lawo nyithindo modong' chien. To koringo ilawo skul moro machielo ma St. Magdalene Teachers College. To dok ogolo nyiri ka chuogi. To koni ok amayou. Nageno puonjo nyithinda mondo olokre ji. To teko noremna gi e kore ka tich orumo ka higa be koro nitie. Miya gi ura miya tere college to kotieko to aduogonu. Kawuono achiel kuom joma notergo puonjo kanga high school. Modhi ogol kosenyuolo nyithindo nikech opiem kod dalane ok ni gik mana chako timo te ok rem. Ago ng'ama chiro limo. Ago ng'ama chiro limo e pawni. Mako Nyasaye ni resa mondo abed gir resruok. Ni konya mondo abe arie bada piny arom ne jomoko. Ni romona mondo gik matimore achungi kik chak timre. Ni mako lweta ni ng'ama mako lwete an be nyaka kalgo kama ne ji opodhe dalani. Ok ago chonga piny kaka nyuolo goyo. Okago. Koro biro luwore e winjoni. Kata kawuono pod wakedo. To ka sikul moro ma koro chaka kode academy cha chalo ka gima kethore. To Dickens ema wuoyo koda. Nikoni jaduong' kata in gi fee. To nyithindo gi ok igol e academy ni to koro gitero academy machielo. Amen. Takoni koro itimo nang'o? Rongo bor, sikunde onge machiegni korwa. Okoni kata nyathino dhi sikul kanye biro dhi. To yie lore nyaka chunya kaka en mowuoyo koda. Ng'ama tin mane e wuoda. To oloka aloka chunya. Tayie ni koro anyalo chulo apiko siling 3000 e dwe ka dwe. Ma omo nyithinda tero Rongo mondo odhi osom. Nikech amanyo fail mokwongo gi gode gi pidhe. Talepo gi joma odong' chien. Takoni Nyasaye ok fail ka warruok osebiro gi lweny ni e lweta. Ok chak moki kama maka nomokogo. Nitie giri moro miriewri midwa kwanyo. Be nitie giri moro miriewri manyo obudho tikoni Nyasaye gi kama ogikeno orado. Orado kachako dog chien kagom gi kama gikeno. Onego nitie ngima ma ng'ato nyalo radogo. Kata bed ni Nyasaye osemiyowa ng'wono, to nitie kuonde ma kwa gike friend ma wiro terie. Mesa mibede michieme. Oganda miromo yieche ma gilore. Udi ma gigero nikech sikul kod pesa owuoyo. Pi wang'i chweri kod Nyasaye. Ang'o moketa e mesa ni? Jal moro nowuoyo koda dalawa ma ok owar ahinya, ok ni winjo wuod ma. Ne awachni ni somo kod warruok nigi pogruok. Jasomo nyalo samo somo ma kata omer, oa ka kong'o, to odembore gokinyi ka wang'e to odhi sikul ndiko. To warruok ichamo ka onge richo. Warruok ichamo ka ng'ato ok ketho. Yes. Kirit warruok mondo ipiem gi somo ok bi bedoni mayot kiwuotho kona kona. Kamano. Warruok sie. Yes. Irito kendo ichamo ka onge richo. Kama pod ingike ni ot mosomo ni pod oloyou. Nikech gimilawo gi pesa ginyalo lawo. To in ka ni ringa ringa mi gidhi e chode. Ikanyo. Wach ni orumo. Wach pidhi ke. Nitinde niere mane osesomo. Rumo dok ne. Samoro in ok winjre. Inene ka gima inyalo timo goricho kawuono okinyi duogo. Inene ka gima inyalo yienyo go tichako ikwanyo. Inene ka gima inyalo suko go wiyi tichako igonyo. Inene ka gima inyalo lokori go gi mo to ndalo ma pesa orumo inyalo weyo. Warruok si chamo ka chuny ng'ato ler. Ok ang'eyo ni dak e miere machalo gi mipimgo. Onako Nyasaye kar koro warruok olawo na somo. Mondo koro alo joma osomo nikech gin gi somo to gionge warruok. An abed gi somo to abed gi warruok. Mondo ane nyalo kod teko gi ng'wono mar Nyasaye. Ligangla ni maniago malo mondo icham go dala. Wasigu diko koso pod obet. Ligangla maniago malo mondo icham go dala. Jowa. Mondo Yesu Kristo. Ne en ang'o? Donge ing'eyo kuma ne ichake? E pap mokwongo kama nurade gi Ruth donge ing'eyo? Nikech Nyasaye gima ber mana anyalo chiwo notama, nachiwo chunya, nachiwo ngimana. Nayie nindo gi bunde ya pap kibiro, nayie ng'ielora e loko kaparo nanga madhi loko. Kawuono to nanga wuoyo koda ka koth ochwe. Sama mokwongo mane warado kodi mane gi t-shirt kata nang'ielora e loko kodi mane nengo mokwongo mane Kiri lok na ng'eyi kiri weya. Achiwo ngimana ka ji chiwo mwandu. Achiwo parona gi riekona. Adong' kodi e pap Ruth mak lweta. Jatelo nobiro kanyo kok odewo kaka ichal. Ibiro kwanyo kidi mane olwar piny. Ibiro kwanyo kawuono e pawni sani. Gimoro amora kamano ibiro kwanyo. Kidi mane olwar piny ibiro kwanyo e pawni ka watiek. Ibiro kwanyo in be. Biro chuni mondo ikwany to kapok ne iyudo. Biro chuni mondo imany e pawni. Biro chuni. Apaki Ruoth. Ok ibi wuok kayot. Amina. Biro chuni. Ondiki niya. E 13 matindo 17. Wacho niya Kendo jomony nowuok e kar gudruok mar jo-Filistia. Ndalo moro koro jomony owuok e kar gudruok mar Filistia. Mana ogendini adek. To giwuok adek. Ing'e ni kapod awuoyo kodi kama, ok winjre ni. Nikech pod in gi mony mawuok achiel. Mine madongo awachni wach masewachoga pile. Ka dhako pod tin, en gi rangach achiel kende. Masando parone, masando riekone. To wan gi mine moko e pawni odiko, man gi rangeye adek. Nikech ranga wuode en rangaye, ranga nyare en rangaye. Ka ranga nyare ok dhi maber, kata dhum gi roho, to dok oko chon gi Nyasaye, bende owuogna maber. Ka ranga wuode nyombo to dhako dhi, ochako duogo mako kod gi warruok natim ranga. Wan gi mapod rangaye mana achiel kende kama, manyuka manie njagi. Oromo rito dalane, dong dok ne Yesu. Akia ni giwinjore. Kwe, tadhiambe cha chalo ka gima pi koloro. En koro jaoya moriembe. Wach nyuol cha na wuoyi kodi koso pok onyuolo Nyasaye okelo nacha. Be obiro limbe mar kwe. Koso obiro limbe mar lweny mochako ode. Dhakono kata ochung' e pulpit to winjo sime chien ni mama adonjo kata ayudo kionge. Okwongo parore malach. Okoni koso bende lweny ochako tugore kendo. Ang'o motimore? To wan gima pod ne yudo ariyo. Mar angaye gi rumne ariyo pod orome. Pod onyalo chamo 1000 monyier. Nawacho na mondo ibiro ting'o 100,000 tiwuotho ka ok inyal bari otel. Nikech post college pok iyudo. Mar secondary pok iyudo. Wan gi dhako ma kapod oyudo 5000 to pod obare chuko wiye. Nikech pesa thoth. Koro ok onyis chwore ni oyudo 5000. Koro giromo gi mine center. Koro mama nayudo pes chama. Ring marom kama chalo kama. Urugo ode gi kech ka onge gimoro. Ng'ama biro in mawuoyo kodi. Iting'o 200,000. Kipenjo nachako gi kanye. Ma pesa miyudo gi 2,000 tami. Mikoni orna 500. 1,100 to nie sime. Nikech gike pek. In ema iki sani ne abiro kwanyo gimoro e pawni. Koro Nyasaye ok notimre kama. Muma wacho ni ne giwuok didek. Owuok ka nyako to owuok ka wuoyi. Owuok ohala to owuok e dier anyuola. En e yudi kindi gi chuny to anyuola be osandie. Ikonyo wasiko kere mang'eny manade alam gi kanye. Kadok nugu kawinjra godo. Kawuok oko wan gi mon moko ka manalo momako chuore kama gi lwete dagi ok dware kwargi ok dware. Ndalo ma chuore winjore gi jo minegi gi wuon-gi. Ndalo gani gi lweny e ot ma kamo soyo e wiye. Duogo dok ne. Ndalo ma chuore dok e lwet anyuondgi. Mogo mbaka. Gi min-gi oa sa 3:04. Ndalo go ode onge kwe. Ndalo ma ode omake kama ma giponga gitero nyithindo sikul gidwa gedo. Anyuola manyo kaka ichako igole e lwet chiege kendo. En en gir anyuola ma gitugogo. Gitame ok onyal dongo, ging'e kama onyalo dhiye. Dhako bilano be budho wewa kama. Ok Nyasaye, mipango ber to wasigu keyo. Miya gir lweny abiro dok e dalana. Adok koloya. Adok bedo jaloch. Haleluya. Kata gini koni ang'wen. Ok adogi koloya. Jomonj nowuok didek. Akia ni gibiro wuok nyididi. Jawuoro kapod iwuotho ko Nyasaye kik iwe wasika loya kapod antie. Kendo kapod fwenyruok ni chuny wasigu oked kode. Fwenyruok chako kedogo kosekete piny. Eh, ka fwenyruok ni e chuny ma pod iparo kedi kama ininde, ionge lweny gi anyuola. To kisechako golo gima nyime komigombo timo ichako keto piny. Ibeto yo matin, iyawo yo ne kuoyo, imanyo kidi mondo ikel. Eka mondo oh, kare idwa gedo. Nowacho to gichiwre kuonde ma gichiwre. Fwenyruok. Nawacho ni kata mana graduation mag nyithindo ma ji ringo dhiye. Nitie ng'ato ma en gik ming'awo e ng'ut nyithindo ka en onyiewo chutho oago e bagne. En ok odhi onyiewo manie dho college gi dho university. Mare monyiewo no oseloso chutho. Nikech nodagi aboro tiyombe, oringo lawi 12 tikalo. Ikalo nyathi ka watni motieko university, to wiyi owil ni kedo ga nyuoni, iduogi iwake graduation. Gi mare chutho osenyiewo. Kendo rikni ma en mohero nyathini sana. To kaka orwake ng'ute no, lweny ni atieko. Gi kapod angima. Mondo ne. Nikech omanyo kuonde mose kono obwodhona. En an gi mare oting'o. Koni kawuono giwaka kende gikelo na gari. Kuna dhi anego kama osimo gi onene. Atemo rano ma wang'e obedo malit gibwodho gi e lweta. Aduoko modok e fuwo gichak giwilo ne sikul machielo. Adagi. Monyo wuok ni maromo nade? Ok giwuogi kapok owani gi kane pok owani ne ok ine ka jowasiki. Awuoyo gi ng'ama owar ma wang'e neno ma koni gini lweny. Gini lweny gima tima ni lweny. Hera ahinya manyuola ni ohera go ni. Gini lweny. Nikech ihera ni gitama timo gik moko. Ihera ni. Makao mona kalo ni to gisieko. Gini lweny. Gini lweny. Gini ok kawaida. Limbe matinde jali biro lima go maoda emo bodhe mbaka to asa ang'wen ni. To ndalo mane pod aonge mipango to ok obi. Nomuwa neno ni kodi gini lweny. Eh, gini lweny gini ok ni kawaida. Gini en lokruok giduogo tielo piny. En ng'eyo ng'iyo kama teko no manya tamo gi odak. Dweche adek kapok warade buche kapok warade le. Awuok taduogo to gipenjo kama teko no odak. Gini kelo tielo mikelo ni. Gini lweny. Duogo dog ne. Gini lweny. An nakalo lweny moro mane ok ang'eyo. Nakalo lweny moro mok ang'eyo. Mochana ndalo mang'eny odiko. Ni dhiero gi chan mane mama okale kotoka chunye lit. Samoro mana go mbaka moro amora maber mar romo ne dalawa. To gira manie lweta to nyaka okethi. Akia ni winjore ne ng'ato. Otho en e liech en min wasie. To an gi chuny warruok osewara aparo ni dalano koro ok onego chak odog e bugo, onego nywakne mondo oting'e oko. To chuny cha odagi ma gima nyango ma gombo wuoyogo maberno emoduono e lweta. Nyaka roho ema nosiemona ni gima timore ni ma meru. Mane okunyo maber e dalani modagi ni ok ing'ato kendo michak ikonyo koparo chandruok mane en go. Nyasaye ema puonjo ni ema notieke. Ma koro ok ibi chung'na in itho kifel. Ok itama ywa jomodong' mondo achak alok ng'ato. Ok igeng'na. Ok igeng'. Nikech Yesu mantie nitie. Akia ni bed ielo ne ng'ato kod Nyasaye. Adwa ni ng'ama ler ma wang'e ler onen kod Nyasaye. An gi gilweny e lweta. Kata ne gilwar Gatego kuomgi. Som mondo wadhi kama chielo. Oganda achiel Oganda achiel. nodok e yo madhiyo Ofra Oganda achiel ochomo Ofra. e piny Saul. To piny piny miluongo ni Saul. Oganda machielo nodok e yo madhiyo Beth Haron. Oganda machielo ochomo Beth Haron. Kendo oganda mar adek nodok e yo e yor tong' piny momanyore gi holo mar Sobeon. Gipogore didek Mochomo ne ng'at achiel. Gidwa ni gigeng'ne kode te. Som. To ne ok Nyalo to yud ne jatheth. ok nyal yud jatheth e piny duto mar Israel. Gima ne gikwongo gitieko nyaka buji gidagi jatheth. Ni jatheth onge e Israel. Tong in go, bet in go, to jatheth gionge go. Kawuono onge jatheth onge. Nikech pesa mag achiel mar apar obuoyo ni e chama. Nyaka mama modhier mogik ka nigi chama adek. Ma juma achiel pesa mowuok e lwete ok tin 1000. An kalwenyo mondo to biro Nyasaye koso dhi e chama. To kap chiel mar apar mwenye onego gochne jogo oseragi ni kik wawe obed jatheth e kambi mar Israel wadwok gigene mondo thedhi e kambi mar wasike. To kanyo twang'e nanga midhigo e liel ka ng'ato tho. Kamano. Agenda number one. Yeah. Waywagi kowadu otho, Yo. kata ka meru otho, Kata ka kata ka chuori. wuori otho, kata ka chuori, mano emomiyo watwang'o uniform. En dhako mane mane igombo ni chuore otho? Hey. En mane mane igombo ni wuoro otho? Yo. En mane mane igombo ni wuon otho? Mondo- Yes. Mae monomiyo wadagi. Ni koro ibe in e liel kama ichung' ni joma nyoluwa mwaloko kama kama ochung' ni morgi ni koro iko wuoru gin gi kele liend wuon-gi. Luongo dong ne Yesu. Kamano ne ok nyal yud jatheth. Israel. Onge wach wuorwa. Ang'o miyo kembe te odiko noger e piny Filistia? Mondo ging'e ni odoko osekelo tonge ang'wen. Ema wapako ne dweni. Chako duogi to ni wuon bende kachiel kuom ariyo oselal. Gidok bang'e achiel duogo ariyo giko nodong' achiel. Kaserumo te to gichokore. Kawuono lale go to rumo ji oduogo e kesa. Koro itieko watieko. Kamano. Kambi mithedhe. Yowa. Kendo kawuono herruok mar chuny orumo. Kambi orach nyar obonyo. Ni kawuono ka dhako moro dwa malo mondo oel chunye ne jayalo. To oelo chunye ne ng'ama dwa gik kode e richo. Ni nyawne no olokore kisera. Wach mane dhi wuoru mondo okonyi olokore kisera. Oyawne yo. Jatheth onge Israel. Jatheth odok oko. Mae momiyo wabiro gombo joka Jakobo. Kambi ber waduogo mondo wager kambi. Kata oyiech kama nade. Duogo ne onge. Waduogo ger Wager kambi. Waduogo ger kambi. Irwako welo rumo. Kendo mane irwako kane gisingo upande odok e dhi. Koro gikono joma dwaro ni ber wakarwako ombe ne warwako. In ema tinde gihero odi, ambe ne gibiro oda. Ok dok ni richo gi timbeni mane nego gi mudhe mopodho. Nyasaye pok othiro ng'ato, Nyasaye pok othiro ng'ato. Neno ochamo ji owe duk wan koro we waduk. Wasechokore gi teko wa te e nyim Nyasaye. Ratego pok okuro wiye piny e ndalowa mag Mani mowe yie dhierno. Timbe nigi yore. Wan nopuonjwa nyaka komo ndalo ndalo chieng'. Ongoro kama ok dhi timo. Nopuonjwa nyaka chiwo minyalo miyo ng'ama oran morom gi kor ndara. Minyalo mi ng'ama odhier manie kor piny ma ok owar. Ne onge jathek e kambi mar Israel. Ne onge jathek. Kembe te odong' e piny. Kembe te odong' e piny. Ni kawuono kidhi e dala ng'ama noyie kama ibedo piny, ochungo chama, ni chama ma kama nyotimona kama. Nobedo kamoro miwinjo ka nyaka ji oringo biro. Sama nyadhi e liend mama moro moa e piny Mombasa, to ji wacho kiwinjo ka chama moro wacho ni wan wan iluongo ni tujenge. Tujenge obiro ni en omiyi sanduk. Omiyi kia ng'ama owaro ringo donjo kuro okano sanduge kono. Kichako imanyo machielo tichako wacho ni machielo go oringo biro. Kanyo be ng'ama oringo waro oringo dhiye. Okano pesa ne mibiro rwako go welo ka tho mege kanyo. To kinyim Nyasaye to onge achiel mar apar. Nyim Nyasaye to onge lamo gi riyo ke. To nyim Nyasaye to onge rwako welo. To nyim Nyasaye koro biro gik Jumapil onge chiwo. Weyo gik ne liel. Jadhier golo sandug min gi kende. Awacho ni wabiro gero kambiwa mane wasigo muko mondo ng'ama nyap oa gi gir lweny. Awuon. An donge lweti no. Ne onge biro neno ng'ato gi Fanta. Ah, ne onge biro neno ng'ato gi Fanta. Iwuoyo. Nyaka mbuji notur ka ne ok wabiro gi soda. Ne wawuoyo. Nyasache Israel. Ne wawuoyo. Mane wabiro go. An nogola osiptal ka tur. Hey. Dak odhiambo ma nyaka nyikela kono ni winjo ok idog bedo e dier anyuola biro penji kaka notimore. Ng'ama oradi ajali kia pimo. En gima ong'ere en kama odhi oyudore ka rem rame kod kama owuok e dalane. E sin mar ajali kineno ng'ama pimo kaka otimore ok ogik e ajali sie. Jajali sie ok gik parone lal. To jak nokona ni biro chung'. Iyiengori kuoma tiyalo. Kamano. Mano wadu ma be inyal kinyi e dala min achiel. Okona ni winjo mondo galo kidhi bedo nanyuola biro gore kuomi gi chilo mar manyo gimotimi to gino gin ema gitimo. Achung' yiego gi kuoma. Nayalo kapok achako. Kambi nigi gir lweny. Kambi nigi gir lweny. Ok ng'ado bura ne malaria mondo odhi osiptal. Ok ing'e lwedo mipimo go liet ne nyithindo matuo. Kambi nigi gir lweny. To giri mar lweny olal kanye ne machome tir. Ibiro ng'eye godhiambo sani kod ema duogna osiepna. Abedo manyapna. Oringo dhi kuno kapok okalo. Imiyo lweny obiro e nyima ka giga odong' nono. Chak imanyna dichiel imana Nyasaye. We weya kambi weya ni. Jogi biro nega jogi biro nyuka. In e tekona in e geno. In ema nakwino kodi rangane. In ema kanyago chonga piny tiwinja. In ema kanagolo ni chipa tiromona. In ema kanaidho nyego taduogo. Iloko paro mag wasigu. Iweya mabor. Apaki jateko. Kawuono joyalo lielo pan. Oketho onge jiuru. Unoloko wigi gi dai. Kendo okethre Israel onge jatelo. Duogo duogo mielo duogo. Jatelo onge. Waiko joma tindo. Wawito mielo monego wakal. Oketho onge Israel. Thuolo ma dala wadine gone thum ni ne ok oa.